Ingeni George Bati anano kaza kari man chairman mar ODM go agoge tingeyo ada nyise ni chak muso pukore okinya choko ingeni election kana wasetieko sani ka gine government oginyal timo gibilongo ni double bet gin gigo double chance ni gin gi jo piny gine serikal koro giketa kere keke tiende gi koka chich ni government koka cham George Bati for any information wonge government ni kagina government to kidiguache ni keru president jite to gimomiyo anyisi kamano ni onge expert magi wacho ni gidonate kata gimiyowa magi gin jo Kenya magi med party mar ODM onge government gira tero mar timo ne George Bati kiye na tadona nyiso Omullo ni party mar ODM onge government linga Zakari gimatimore ni seche magin kako yere kaka jo piny nikech government ni samo yer government oken government mar jo moko en government mar jo piny te jo manogo kura gi jo moko go kura mane mi obedo gi bilongo ni broad based government mano giminyiso ni wamosore to samo wamosore nitie jo mobiro gimbo migi lemo opogoro mago winjruok mantie Omullo Junior kiyie to broad based natimore nikech jo mano keto gi pod itimo ni gi orientation pogi bedo pogi bedo kom maber orientation nyaka karango gise timo gi pod ging'iyo na ngatimore e ministries go koro oling mos kikogo agoge lakini gima sani wan gi bilongo ni economic take off masani gimora mora nitie maber kendo nyalo kwano ni kimia thuolo tabro kwano ni achiel nyaka par gima government osetimo mpango mantie gi mpango mapoko tin mane monego be nanyise kaso wapango mos Zakari ne tiegi wach moro modwa wacho Omullo Junior kiyie na tada na wach maler very categorically ni ODM as a party okay government kendo wach broad based government ma udhigo mbele ko pedal around ni oken gima ni kare nikech ing'e ka dipo nono ni nitie winjruok moro e kind party moro gi party moro kaka koro party mar ODM gi Kenya Kwanza to there must be a mutual understanding mondike moyu maber mokete mesa mopedhi mowinjore on principles to nikech sirikal ne podho pod waolo mana experts pok wachope kiwango ma wabed broad based government koro miya dona kete maler ni ODM onge serikal ano katamora George Bati ayie kode kendo adona med Omullo mondo nge Omullo wa medica moro matin adona medica moro matin wa medica moro matin koro ko medo Omullo medo kamoro matin ing'eyo ODM as a party onge government en mar Kenya Kwanza kanyocho gore piny to gigo wangi kanyiek min gi ma en ODM party ma bende nyocha ne opiem kodgi kendo nyocha ne gimayo mane yiero maduong' manyo kadho mane momiyo nyo wa ologi experts manok mondo konygi to adona nyis joma nyo wa ologi gi koro gin jo ODM kiche ne resign positions gi my ODM membership gi mar party mar ODM be ne resign koro magi jo Kenya manyo wa ologi kuwuok e ODM ing'e gima ber gi jo ODM ne gin gima joma loyal lakini abada konye owacha dieri ni onge otas magindikore lakini ngene samin seneno nyako mi dingo wangi muero rumu moso rumu hagoru mu bedo mu wuoyo mu kelo dhok mano nyiso ni dhako no koro un kamora chiel gimodong ni koro marriage certificate mane position mantie kaka political affairs mano koro watemo waloso framework makoro wabro ndiko certificate mbele ka makoro ODM bro koro dhi nyuomore gi machungwa gi wheelbarrow to gima kik chairman temni koro gole e it jo piny ni sama opio andai ma ng'ama iluongo ni ng'ama oluor kendo ng'ama ni close gi jakom sama mbadi ng'ama oher gi jakom joma iluongo ni joma ina sako obedo donated kata ka giwache no ni koro gitiyo kodwa mano nyiso maber mano is a sign ni marriage no is there koro kata onge karatas ni en okokete marriage certificate lakini mano jombo matari jose wuoye madhok nwa sekelo ma koro gimodong en sign certificate wako gambaka kwa wacho ni